Erokamano janeno mar LTN agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo achak akele wach mangima, wach Nyasaye, wach manyalo gero ng'ato kata wach ma nyalo timo ne ng'ato dwaro mar dhood chunye. Omiyo Nyasaye ora ka gi ujumbe ma kawuono kendo mondo alamie kod ng'ato. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni afulre mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Pastor Agustino Omedo, aja Kisumo, Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony but Okorogonda School. Ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Ago erokamano janeno mokete e lolo okinyi ma kawuono ni Nyasaye omiyi ngima to an bende ochako omiya ngima mondo achak abi mondo mi wapore wach kaachiel. Omiyo thuon wach ma kawuono Nyasaye oora godo wacho ni geno pod nitie. Ing'e nitiere ng'ama nena ka sani ma genone noserumo. To Nyasaye oora ka gi ujumbe mondo awachni ni geno pod nitie. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni kamoro amora ma intie mondo ikul wiyi Mondo weche duto waket e lwet Nyasaye. Walam. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete e lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma Jawar. Janeno ka ok aketho sa mana kaka awacho ni Nyasaye ora gi ujumbe mawacho ni geno pod nitie. En adier ni ji mang'eny ose ose osekoso geno. To adwa ni mondo awachni awuoye gi mama moro kata jaduong' moro, nyako moro kata chi liel moro kata nyathi skul moro kata kijana moro kata jasiasa moro mane ogeno yudo gimoro to genone norumo kata genone olal. To amor gi Nyasaye makelo ka kawuono mabiro lamogo kod ng'ato. Mabro wacho adier ni pastor an ema akalo e wach moro matek ma geno mane an go norumo. Adier inyalo koso geno ma ikalo e wach moro matek kendo ma mayi kwe. Omiyo ichalo gi raura e nyim ji kiyanyi kendo isandi. Tiende ni geno mane in go opo, opo, mane ipo nobedo in godo ipo korumo. Ng'at manie jela, ing'e ni ng'at manie wach moro ma geno ne orumo. Tiende ni ng'at manie jela ma Satan sando. Jela ka intiere to ng'ama nie jela onge dwol. Apani ung'e jela kendo piny ka nitiere jende mopogore opogore. Wan gi Kodiaga, wan gi Shimo la Tewa, wan gi Kibos. Wan gi jende mopogore opogore. Wan gi Kamiti, Maximum. Tiende ng'ama nie jela en oonge oonge duol. En kowach ni kawuono in midhi puko losruok mar mar jomotwe to ok inyal tamori nikech in e jela. To kawuono akelo wach ngima man gi teko. Adwa na wuoye ng'ama geno ne noserumo mondo awachni ni geno pod nitie. Mae momiyo adwa nasom kodi muma mar jo-Ibrania apar 32 to wabiro dhi nyaka 37. Bang'e wabiro lamo kodi Nyasaye kaka Roho ma Nyasaye ochiko. Adwa nawuoye joma genogi orumo. To Nyasaye ora ka mondo awachni ni geno pod nitie. Omiyo kaw mumi kamoro ma intie mondo wasom ndiko mar Nyasaye. Omiyo muma wacho niya, Hebrews, Jo-Hibrania 10:32 wacho niya, Parieuru gik mane otimorenu e ndalo mokadho. Muma wacho ni parieuru gik mane otimorenu e ndalo mokadho. Kata samoro parie gik matimoreni kata seche minena sani ni. Muma wacho ni parieuru gik mane otimorenu e ndalo mokadho. Kane ler mar Nyasaye oserieny e chunyu, kata obedo ni ne un e lweny mager kendo matek, to ne utimo kinda kudhil. Jomoko kuomu nodoko ka joma urore e nyim ji, kiyanyogi kendo isandogi. Muma wacho niya, ni parieuru gik mane otimorenu e ndalo mokadho. Ni kane ler mar Nyasaye oserieny e chunyu, ni kata obedo ni un e lweny mager kendo matek. Awuoye ng'at manie lweny mager kendo matek. Gini omoni nindo. Gino mayi kwe. Kiwuotho tionge nying. Samoro osechaki nying. Ni parieuru gik mane otimorenu e ndalo mokadho, kane ler mar Nyasaye oserieny e chunyu. Ni kata obedo ni ne un e lweny mager kendo matek, To ne utimo kinda kudhil, ni jomoko kuomu nodoko ka joma urore e nyim ji, kiyanyogi kendo isandogi. To moko bende ne ok oringo oweyo joma ne itimonegi kamano. Ni ne usandoru kaachiel gi joma otwe e jela. Bende ne uyie mondo oyak giu kung'eyo ni un gi mwandu maber moloyo kendo mosiko. Tiende ni inyalo koso gimoro michal raur e nyim ji. Ng'ama nie jela, ema nawacho ni ng'ama nie jela onge dwol. Ni jomoko kuomu nodoko ka joma urore e nyim ji, kiyanyogi kendo isandogi. To moko be ne ok oyie oweyo ringo ni timonegi kamano. Ni ne usandoru kaachiel gi joma otwe e jela. Bende ne uyie mondo oyak giu, kung'eyo ni un gi mwandu maber moloyo kendo mosiko. To odhi mbele kowacho niya, emomiyo kik uwit geno ma un-go. Ni thuon wachna ma wacho ni geno pod nitie. To odhi mbele kowacho ni emomiyo kik uwit geno ma un-go nikech odhi kelonu pok maduong'. Tiende ng'ato nena kama geno neno oserumo nikech okalo e wach moro matek. Muma wacho niya, ichalo raur e nyim ji kiyanyogi kendo isandogi. Ni ne uyie mondo oyak giu, kung'eyo ni un gi mwandu maber moloyo kendo mosiko. To Muma wacho niya, ni kik uwit geno ma un-go, nikech odhi kelonu pok maduong'. Ni to timuru kinda mondo utim gima Nyasaye dwaro, mondo uyud gima ne osesingore ni nomiu. Kaka Muma wacho niya, pod odong' mana kinde matin, eka jal monego bi nobi, ok nodeki. Wawuoye gi ng'ato wawuoye gi mama moro kata jaduong' moro kata chi liel moro, nyako moro, kijana moro, nyathi skul moro maboro wachone ni pasta, an ema ginona noserumo, an ema chalo raur e nyim ji. Adier genona noserumo. To Muma wacho ni geno pod nitie, ni kik uwit geno ma un-go, nikech odhi kelonu pok maduong'. Samoro ng'ato nena ka adier. En e lweny mager kendo matek mar tuo. Ng'ato ne ok onindo otieno, olokore nyaka piny oru. Tuo sando ngimane, ringrene. Samoro en tuo mar pressure, samoro en tuo mar sukari, samoro en maringe chogo kata maringe remo, samoro en wich bar mochwere, samoro en tuo mar pien kata ndulume. Tiende ni mano lweny ma ng'ato nyalo goyo. Akia ni en ng'ama go lweny mar tuo sani. Samoro adier gino oketi iyiero mana chiemo michamo. Mano lweny ma ng'ato nyalo bedie. Ineno kisemadho yath lokruok onge. Isemuonyo yath tinde makowni sa kende ma nitie. To Muma wacho niya, 35 matindo wacho niya, ni kik uwit geno ma un go nikech odhi kelonu pok maduong' mar chang. Kawuono awinjo ka Nyasaye biro chango ng'ato ni to tim kinda mondo utim kinda gi lamo ni to timuru kinda mondo uyud gima Nyasaye Muma wacho niya ni to timuru kinda mondo uyud gima Nyasaye nosingore ni nomiu. Kaka Muma wacho niya, pod odong' mana kinde matin, eka jal monego bi nobi, ok nodeki. Nyasaye chango ng'ato kawuono. Dongo ondiki e Isaya 38 kare achiel ma ok adhi somo. Jal moro nitiere Muma ka mane iluongo ni Hezekia. Malaika nokelo wach, malaika no, Nyasaye nooro malaika Isaia janabi ni mondo okelne Hezekia wach ni Hezekia mondo olam mwandune gi yawuote nimar obiro tho ok obi kwo. Akia ni ng'ama ong'eyo ng'ama koro chiegni tho. Ito samoro pod ingima. Iwuotho gi tuo no endo. To Hezekia to ne tuo. Kendo Muma wacho ni noewore. To malaika okelo wach. To Hezekia kane Isaya okelo wach janabi ni Nyasaye wacho ni lam mwandu gi yawuoti nimar ibiro tho ok ibi kwo. Kane Hezekia owinjo wachno, nolokore mong'iyo korot. Nolamo Nyasach polo ka pi wang'e chwer kago kalakala. Donge Nyasaye nodwoko ne Hezekia ndalo mochako oro janabi Isaya ni dog ing'is dog ing'is jaduong'no Hezekia niya ni aseneno pi wang'e kendo asewinjo kwayone abiro mede ndalo. Kata kawuono in be awinjo ka Nyasaye dhi timoni. In miwinjo ka geno noserumo mar tuo. Samoro ng'ato nena ka dier manie lweny mager kendo matek ni ok onyal yudo tich. Mano lweny mager ma ng'ato nyalo betie. Samoro ni somo adier papers nitie. Samoro adier in gi degree kaka in gi master. Samoro ni idhi nyaka college mitimo course mo to tich otami. Samoro amora kamoro amora midhiye inyisi ni hakuna kazi. Samoro inyisi ni kuja kesho. Samoro jachien tinde oketi e tich mane ok isomo. Samoro oketi nyaka e tij ot. Iluongi ni anti. E ot mok maru. Akia ni bende awuoye gi ng'ato. Nikech jachien otami ni ok inyal yudo tich. Tamor gi dwoko mar Nyasaye ma Muma wacho niya, 35 wacho niya, kik uwit geno ma un go nikech odhi kelonu pok maduong'. To timuru kinda mondo utim gima Nyasaye dwaro. Tim atima kinda gi lamo mi iyud tich e yor ono. Akia ni bende awuoyo gi ng'ato. Mano okete Lolwe TV sani. Mawacho adier ni pastor, an ema awinjo ka genona noserumo. To Muma wacho niya, geno pod nitie. Nyasaye dhi kelo tich kawuono. Wawuoyo gi joma genogi noselal. Kawuono Nyasaye duoko geno, duoko geno mane oselal. Geno pod nitie. Nikech Muma wacho ni pariuru gik mane otimorenu. Adwa ni pari ane gik matimore ni mama. Adwa ni pari ane gik matimore ni jaduong'. Kata nyako ka nyathi skul kata chi liel moro manena ka sani. Ni kata obedo ni un e lweny mager kendo matek. Ma lweny ma ng'ato nyalo betie. Samoro ng'ato nena ka ni e lweny mager matek mar ting'o nyathi kata mar yudo nyathi. Osemadho yath lokruok onge. Samoro osedhi ka chuoke, onge lokruok. Ikorone mana weche mag miriambo. Samoro osedhi osiptende matindo gi madongo. Oseneno nyaka gynecologist, duoko pod otamore. Migeno mane in go olal. Samoro oseriembi nyaka kama nitede. Samoro mbeseni mane ipon godo nigi nyithindo to in iwinjo kionge godo. Piny ochami. Samoro adieri mako maber to ok iting'. Wuog go dweche adek. Samoro adieri ting'o maber to ka inyuolo to iwilo gi maram. Migeno mane in go orumo. To Muma wacho niya, kik uwit geno ma un go nikech odhi kelonu pok maduong'. Ni to timuru kinda mondo utim gima Nyasaye dwaro mi uyud gima nosesingore ni nomiu, kaka Muma wacho ni pod odong' mana kinde matin eka jal monego bi nobi, ok nodeki. Akia ni bende awuoyo gi ng'ato. Mawacho adier ni pasa ane makalo e lweny mager kendo matek. Ne ok anindo otieno. Awuotho to awuoyo kenda ka janeko. Kawuono Nyasaye timo, geno po nitie. Nikech 35 matindo wachone ni kik uwit geno ma un go, nikech odhi kelonu pok maduong' ma Nyasaye miyi nyathi higani e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja. Tim atima kinda gi lamo. Donge Ana noyudo ka pi wang'e ne go kala kala. Migeno Ana noserumo. Ma nyieke Panina ne yanye. Donge Nyasaye nomiyo otimone Ana onu. Ma Samuel noyudore. Mano Samuel mokwongo ma ok adhi somo kare achiel. Ochako timo ne Ibrahim kod Sara. Ka higa osenyono 190 bende. Higni 90 to Ibrahim 100 to Sara 90. Geno mane gin go noserumo chuth. Mor gi Nyasaye mane olimo Ibrahim ka yweyo e yien mar Mamre. Olimo Ibrahim monyaka dalane. Ibrahim timo kore. Ibrahim kosetimo kore, Nyasaye koro timo kore. Ji ok ong'eyo ni tim kori, tiwene Nyasaye koro tim kore. Donge Isaka noyudore? Ochako yudo mama moro ma iye nosechwer kuom higni 12, migeno mane en go norumo. Sama nowinjo um Yesu to kawo yie moketo geno. Donge remo nochok? Kata kawuono Nyasaye biro timo. Wawuoye gi ng'at manie lweny mager kendo matek. Mane geno mane en go orumo. Samoro nyako moro nena ka kata mama moro. Adier en e lweny mager kendo matek ni ok onyal ok nyal kende. En owuotho awuotha. Kawuono en chi Kisumo, rucha en chi Nyakach. Rucha en chi Migori. Jachien odagi ni ok onyal yudo dichwo modak godo. Mano lweny mager ma ng'ato nitie. Samoro adier ipango mondo mi ikendi ma musewinjoru gi wuoyi. Wachno dhi maruchre malal chuth mok chak winji. Tinde omiyi mana nying mar odhi oduogo. Mano geno noserumo, mano lweny ma ng'ato nyalo bedo godo. Samoro in gi nyithindo ang'wen, ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Adier weche gi lich e dhood chunyi. Tinde ikone gi mamani ema pidho gi dala. In tinde tinde dhi ndiko tij medo, kawacho ni tij mej rach. Ma lweny mager ma ng'ato nyalo goyo. Nawacho ni luonge ni anti ot mok maru. Kiparo weche gi to lit e dhood chunyi. Mageno mane po ka in godo ni dipo kiyudo dichwo orumo. Samoro nokendi maber to noriembi adier. Tinde ipango mana kendi kata sani endi. Ikete Lolwe TV, inena ni mondo chiewo. Ng'ama ochiewo e bathi onge, in mana kendi. To Muma wacho niya, kik uwit geno ma un-go, nikech odhi kelonu pok maduong'. Timuru kinda mondo utim gima Nyasaye dwaro. Tim atima kinda gi lamo ma Nyasaye duoki e odi mane iweyo ni mama e nying Yesu. Ma Nyasaye mi ng'etni kapok higani oluoro e nying Yesu. Wawuo gi joma genogi noserumo. Dongo ndiki Zaburi 174 ma ok adhi somo. Ni jou moko ne bayo abaya e thim. Ni ne ok ginyal yudo mier ma ginyalo dakie. Nikech nokayogi, mariyo noloyogi, mi geno mane gin go orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano, to ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi, mi ogologi e chandruokgino. Ne otelonegi e yo mochikore tir, nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Kare dala minyalo dakie nitie. Samoro en kwe. Ng'ato nie lweny mager kendo matek. Ni kwe ok nyal betie e ot. Nukendoru kweru muluonge mana sweet darling. Mago nodhi morumo. Tinde ji SMS e ot, wuoyo mana gi sime ot. To ot to mari. Samoro in ichiemo e hotel, to ot to mari. Nikech jachien odagi ni kwe ok nyal betie. Ok urom e dhok. Mano lweny mager kendo matek ma ng'ato nyalo betie. To Muma wacho niya, kik uwit geno ma un go mama. Timuru kinda gi lamo mondo uyud gima Nyasaye osingo ni dhi miu. Ket Nyasaye kelo kwe kawuono. Dogo ndike sa 9:06 mok adhi somo. Ni nikech nonyuolnwa jawar. Adier ibiro nyuolnwa wuowi. Ni loch nobedi e lwete. Ni luong nyinge ni jabura ma ono. Nyasaye maratego. Wuoro ma nyaka chieng' kendo ruodhi kwe. En ema onyalo kelo kwe e odi kawuono mama. Samoro ng'ato nena ka. Ng'ato nie lweny mager kendo matek mar ohala. Ok nyal betie lwete. En gimoro amora mochako to nyaka kethre. Adier samoro nokawo nyaka loan. Gimoro amora mochako notem M-Pesa, jokuoge kwalo. Noket duka kata ng'at manyiewe onge. Noyawo an mar omenda, samoro kata mar alot, kata mar nyanya, onge ng'ama nyiewo makethre, mopuki. Samoro adier ng'ato nie lweny mager kendo matek. Jachien okawo hape lwete. En kopidho chiayo to tho athoya. Samoro kopidho yien to onge mati kata achiel, kata opidh mana cham, en mage tho to mag ji to timo maber. Ma lweny mager kendo matek ma ng'ato nyalo beti, mi geno mane gin go orumo. Akia ni ng'ato be winja. To kawuono Nyasaye kelo ale lweti. Tim atima kinda gi lamo. Watimnie neno moro. Chieng' moro Gowi nomiyo mama moro wich kuot nikech nodhi okawo gowi nikech noloko to ohala nodhi morumo e lwete molal. Nitiere mama ma nodhi moholo pesa. Koro mama ni nobiro bandhe to ka mani obiro bandhe to onene kobiro to pondo. To onyiso nyathi nyathine matin ni ka mama cha obiro ka to ng'ise ni mama yuko to kaka nyathi en gi direct speech to kochopo to owacho niya openjo mama, mama nopenje ni mamako ako wapi to ng'ise ni mamangu amesema yuko mano wich kuot machalo nade nyathi dwoko kamano direct speech nomiye wich kuot mano gowi to kawuono Kik uwit geno ma un-go nikech odhi kelo pok maduong'. Ni to timuru kinda gi lamo ma Nyasaye dwoko ale lweti mane olalni. Nyasaye dhi timo. Wawuoye gi ng'ato manie lweny mager kendo matek. Mano kijana moro nie lweny mager kendo matek sani, kata jaduong' moro. En opango mondo mi okendi. Chunye chida chida. Samoro opango mondo mi okendi. Wachno dhi malal e lwa, magore e lwanda. Samoro nena ka dier okendo to mon weya weya bila sababu. Mano lweny mager kendo matek ma ng'ato nyalo betie. Samoro adier in jachien oketi ni kendo to mondi mondi ni tha thoya. Mano lweny mager kendo matek ma ng'ato nyalo betie. Samoro noriwo nyaka arus. Jachien nodhi moketho. Sama ni idong' kendi, samoro itedori kodi, itedori kendi. Jachien odagi ni ok inyal dak gi dhako. Mano lweny mager kendo matek mageno mane in go orumo. To Muma wacho niya, kik uwit geno ma un go nikech odhi kelonu pok maduong'. Machiegi mane odhi ni dhi duogo e nying Yesu. Kendo ikendo higani e nying Yesu kapok oloko. Wawuoye gi ng'ato manie lweny mager kendo matek mar kong'o mar dala. Adier ni puonjo nyithindi maber. Kong'o mono gi tich, kong'o mono gi nyombo, kong'o mono gi gedo. Wawuoye gi jaduong' moro kata mama moro manena ka sani manie lweny mager kendo matek ogoyo mar kong'o e dwar dala. Adier ni puonjo nyithindo tinde iwacho ni nyuol mbala. Ah, iwinjo? Iwacho ni makata nawe koka nyuol. Ji adi madwaro nyithindo? Ng'e ni ma jachien, lweny mager ma intie. Gino osemiyo isewito nyaka geno. Samoro adier weche tek kodi. Samoro nyaka nyithindo ma nyiri odonjo nyaka e kong'o. To Muma wacho niya, kik uwit geno ma un go nikech odhi kelonu pok maduong'. Timuru kinda gi lamo, mine duong' mar Nyasaye ma Nyasaye keth kong'o ma dalani. Kendo Nyasaye dhi timo ono. Awuoyo gi joma ng'at ma nigeno po nitie. Awuoyo gi ng'at ma geno noselal. Samoro ng'ato nena ka, jasiasa moro samoro nena ka. Kaka ne en ndalo mar campaign ma ji ogo kura. Jomoko nodong' mana ok oyudo kombe mane gidwaro. Migeno mane gin go, gik mane dipo ka gin go orumo. Adier jasiasa moro nena ka ma geno ne noserumo. Anyalo nyisi ni geno po nitie. Kata 2027 pod biro sani kiparo kaka ne iyuko ne ji jamna. Weche gi samoro lit e dho chunyi. Iwacho ni geno norumona. To kawuono Muma wacho niya, kik uwit geno ma un godo nikech odhi kelonu pok maduong'. To timuru kinda gi lamo, ibiro yudo gima Nyasaye nosingore ni nomiu. Donge Muma ondiko ka kawacho niya, ni to timuru kinda mondo uyud gima Nyasaye dwaro mondo uyud gima udwaro kaka nosesingorenu ni kik uwit geno ma un-go nikech odhi kelonu pok maduong' to timuru kinda mondo utim gima Nyasaye dwaro kaka Muma wacho niya pod odong' mana kinde matin eka jal monego bi nobi ok nodeki mano Nyasach polo akia ni bende awuoyo gi ng'ato samoro en nyomba adier mama moro nena kama pok onyuom dhok chunyi go kala kala geno mane in go mano lweny mager kendo matek ma ng'ato nyalo goyo in pok onyuomi kata dhok mama ni osewacho ni tino nyathina chuori okele kata diel geno mane in go orumo samoro nyimine ni maluwi nosenyuom dhok te in ema podi Muma wacho niya, kik uwit geno ma un go nikech odhi kelonu pok maduong', to timuru kinda gi lamo. Nyasaye timo kawuono. Wawuoye gi chi liel moro bende ma genone noserumo. Adier geno ne oserumo. En e lweny mager kendo matek. Nomaye nyaka lope. Kama ogedie onge, samoro odak e center. Kata ng'at ma chul ni nyithindo fees onge. Samoro kaka sani oseyaw skul ni oseyaw skul ni nyithindo dok e gino ok ine kuma breakthrough kuma pesa biro la wuoke. To kawuono Muma wacho niya, kik uwit geno ma un go nikech odhi kelonu pok maduong', to timuru kinda gi lamo mondo uyud gima Nyasaye nosesingore ni nomiu, kaka Muma wacho niya, pod odong' mana kinde matin kende eka jal monego bi nobi, ok nodeki. Mano Nyasach polo. Kata kawuono awinjo kobiro timo. Wawuoyo gi nyathi skul moro manie lweny mager kendo matek mar somo. Jachien oketo ni ok onyal somo. Be ok one kama fees biro aye. Donge noyaw skul kawuono nyoro. Noyaw skul wigini. Ok one kama fees biro aye. Geno mane en go mar somo opo korumo. Miere moko onge nyathi magi kata e klas 7. Iwinjo? Samoro adier ineno ka tuo moro ogore kit ngimani otami ni ok inyal somo. Mano lweny mager kendo matek. Samoro in e college, ok ine kidhi tieko mibed gi certificate. To kawuono Muma wacho niya, kik iwit geno ma un go nikech odhi kelonu pok maduong'. Tim atima kinda gi lamo. Idhi yudo gima Nyasaye nosingo ni dhi timoni kendo ibiro somo nyaka university. Idhi bedo gi certificate kata in e college kanyo ma jachien odagi ni ok ibedo gi certificate. Idhi bedo godo kawuono. Be nitie gima nosetemo tamo Nyasachwa? Nikech Muma wacho niya, emomiyo kik uwit geno ma un go. Nawacho niya ni geno pod nitie. Mano e thuon wachna. Ere ng'ama wacho ni pacha ni mageno na oserumo? Adier kiwuoyo geno to an mano oserumo. Nikech an ma an e lweny mager kendo matek. Ago lweny mager kendo matek. Muma wacho niya, kata obedo ni ne un e lweny mager kendo matek, to ne utimo kinda kudhil. Ni jomoko kuomu nodoko ka joma urore. Adier samoro ichalo raur e nyim ji. Samoro ionge nying. Ni jomoko kuomu nodok ka joma urore e nyim ji. Kiyanyogi kendo isandogi. Kik iwit geno ma un go nikech odhi kelonu pok maduong'. Samoro ng'ato nena ka dier nikech Nyasaye Nyasaye matimo. Adwa nalam gi ng'ato wawuoye Jeremaya. Jeremaya 31 bende. Nikech abiro lamo gi ng'ato. Ma wacho ni pastor an ema genona noserumo. Jeremaya bende wacho niya 31 kar 15. Muma wacho niya, duol moro winjore e dala mar Rama, ni en nduru gi ywak malit, kendo Rael ywago nyithinde, kendo ok onyal hore mos nikech gisetho giduto. 16 wacho niya, ling' iwe ywak kendo ywe pi wang'i. Nimar iniyud pokni nikech gik mane isetimo ne nyithindi. Ere ng'ama wacho ni geno neno oserumo? Israel ywago nyithinde. Duol moro winjore e dala mar Rama. Samoro duol moro winjore e dala mar Kisumo. Samoro duol moro winjore e dala mar Mombasa kata Kano kanyo. Samoro en Kendu Bay kata Homa Bay. Duol moro winjore samoro Nairobi. Duol moro winjore samoro Nyakach Kano. Duol moro winjore Busia boda. Samoro en Kisumo kanyo. Ni Rael ywago nyithinde. Akia ni ng'at mane ma duol moro winjore Nyasaye ma wuoyo. Ni ywagore malit. Rael ywago nyithinde nikech ok onyal ore mos nikech gisetho giduto. To 16 wacho ni ling'uru ane. Muma wacho ni we ywak. Nyasaye dhi timo kawuono kendo dhi ywe pi wang'i. Akia ni ng'ato be winjo gik mayalo. Kawuono Nyasaye dhi timo. Mama moro chieng' moro nene e Lolwe TV mana kaka inena sani ni endi. Ka en e piny mar Mombasa, nosetuo higni mathoth kendo gerene noserumo ni ok onyal chango. Sama nowinjo kayalo, nang'ise ni ng'ama winjo omak TV. Sama nomako TV, nochango instant miracle. Kata kawuono ng'ato biro yudo chang. Kijana moro bende winja kayalo e piny Kisumo ka. Adier geno ne noserumo. Notieko skul higni 7 kapok oyudo tich. Osemanyo tich mamanyo lokore tich olokore tich. Sama nowinja kayalo, nomanya malamo kode Nyasach polo. Doge Nyasaye nomiyo kijana ni tich kendo tiyo nyaka sani. Nyako moro bende nowinja kayalo e Lolwe TV kama. Ne geno ne noserumo e piny kano ahero kacha. Sama geno ne noserumo ng'isa ni pacha an ema geno ne noserumo. Asetedo ne ng'wen kendo an gi nyithindo 3. Ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Ok ane ka anyalo yudo breakthrough. Sama ne alamo kode Nyasaye duoko noyudore kendo en e ode nyaka sani. Bi iwinjo ka geno ne oserumo. Iwinjo ka dhi e lweny mager kendo matek to kawuono Nyasaye oikore. Adwa nalam gi ng'ato ma wacho ni pacha an ma geno na noserumo to kawuono awinjo ni geno po nitie. Adwa nalam kodi. Sa oromo mondo mi walam. Kinyalo mako TV timake. Kinyalo gocho gi piny tigo nikech yie a kuom winjo to winjo wach Nyasaye. Adwa nalam gi ng'ato. Makane TV, gane chonge piny, walamo Nyasach polo. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo mama ni akete lweti, kawo jaduong'ni, kawo chiliel, akawo nyathi skul ni, akawo nyako ni, kijana ni akete lweti Nyasach loch. Magi nene noserumo Jehova. Dhiye kama entie nikech oseywak ndalo mathoth. Dhiye kama entie titimne miracle Nyasach loch. Kendo an gi yie ni e tok injili ni oseyudo konyruok. Alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu ma jawar. Janeno, bed gi yie ni Nyasaye osetimo. Bed gi yie ma ok iriwo gi kiawa. Mana kaka awacho ni nyinga iluonga ni an Pastor Agustino Medo, aja Kisumu, Kisumu County. Hae gweng' miluongo ni Kogony, but Okoro Gonda School kacha. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Kanisa na malemo iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. E piny Nairobi wayudore Babadogo, kanyo ma wane gi all kendo ji mang'eny osebiro moyudo konyruok. E piny Kisumo ka bende Nyasaye kelo kanisa machiegni. An Kisumo ka sani kendo ji mang'eny osekawo nambana moyudo konyruok. Awe nambana mondo watudre e sach Nyasaye. Nambana mar simo en 0726 84 3941. Anuoyo 0726 84 3941. Namba no achielo mar Airtel en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Ka ok kamano to watude sach Nyasaye. Shalom.